Katieko mago mag tuke nyakwar Mgajwang' piem mag riembo ndigni motisi ni Naro Moru Cycling Festival nobagi e yo makare ka tukego noyudo jodak kaachiel kod jogo mawuok e counties mag libamba mar kaunti ma Nyeri. E piemno mane obagi e alap ma Naro Moru Stadium, jong'wech noyudo kata jogweng' noyudo thuolo mar rakore gi jotugo mantie kod lony e piem mar riembo ndigni. Jogweng' noyudo thuolo mar riembo ndigni manyasani ka koro gichwalo ne kaunti mondo mi osirgi e tukegi. Jobag tukegi olero ni tukegi ibiro bagi higa ka higa mar jiwo mich kaachiel gi ywayo jolimbe. The aim of that and this festival is really to bring in young riders from the community, people who would never have exposure to this sport, teach them the discipline, teach them the skills around the sport, so that they may be able to earn a living from the sport, either as athletes or support staff for the sport. Tungewaomba na tuwahifadhi zaidi kushikilia sana mashinani, yani grassroots development. Hizi resi ndogo ndogo zenye community watalan na waone watoto wao wakicheza na wakielimika, ni muhimu sana kuzikuza na kuzipatia sponsorship.